kanyo e kuma koro weche machendo. It's an opportunity mondo wane anena fail kendo koro ji ochako ng'ini to which other way. Ero kama nya mwalimu na kanyo nyalo winjo pachi mapiyo piyo kapok wadhi e paro mabende ruku na chwalo kacha. Mokwongo wan kaka jo ODM gi Azimio wasemiyo thuolo ne winjruok kan wachako ng'anyo mokwongo to kano kwawa ni wawe mondo ji owuo ne waweyo ma ji owuo kendo kan wachako wadoko kendo kano kwawa mondo wawe ji owuo kendo ne waweyo ma ji owuo. An asebedo e ng'anyo ni nyaka ne chakre to kwadhi e ng'anyo ni mokwongo wan wadhi ka wan very peaceful kendo samoro wawera samiolo no inyusonwa picha wawer mana kaka inyusonwa pi to mulo ma wan go ni akiane machwanyo polisi kwa chako wera ni ginyusonwa pi to gichako chwadowa gi tiagas. Omiyo wan wasebedo kwatimo ng'anyo gi muolo kendo kata mwadhi timo ni wadhi timo gi muolo kendo watime within the constitution chakre article 36 37 38 miyo wa thuolo mar ng'anyo. To gimomiyo wang'anyo world over oseyudi ni koponi piny owacho sirikal muyiero olokore kodu ok dwa winjo gima jopiny dwaro gima nyalo kelo gi e mesa en ng'anyo 91 92 gima nomiyo wadhi e multi-party democracy kan wadhi kam kunji mane ng'anyo chakore tiene ni jopiny nonyiso ni koro gidwaro multi-party. Kanye wadhi 27 gima nokelo winjruok kano kwal kuya ne en ng'anyo mar jopiny. Kwa dhi e mesa 2013 gima ochako kelo ji obede mesa en ng'anyo. Omiyo sani gima nyalo kelo winjruok ma sirikal nyalo chiko ne ite en ka japiny owuok oko mowacho ni jok manuyierogi koro okwane ka gitimo gik mane gidwaro koro wan kaka jopiny wadwa donje kiwan ema miluongo ni watimo consultative meetings udhi penje jopiny makapok wuok to nyaka fweni as many as of the opinion say I jopiny go I ka gima rumo ni mane magidwaro. Omiyo wan waneno ni koro tarik 7 en tarik ma ji te ong'eyo gima notimore tarik 7 okelo lokruok be momiyo wanyabiro wuo e TV kama chon ne ok wanyal biro kano wabiro kama kiwuok tidi mana kan tang'o mi wuo e TV wuo freedom of expression okeli nikech multipartism omiyo ma nyaka wadhi go mbele koro wase amua ni tarik 7 wan kacha nyaminwa beti wakwaye ni in be chiegno nikech kake wacho ni gima rach ni gima koro tinde moro ni gima ni mogo ni orach ni jite kati ya Umabe kati ya Meru kumaruku aeno kati ya Machakos bech mogo chalre ne jite kako inya e kako inye joko omiyo jopiny owacho ni gini nyaka koro giwuog ne oko.